muoch ka otenore kod weche mag ng'anyo mag jopuonjgo mag chano ni gibiro timo kochakore wuok tich mar juma manyien. Wageno ni winjruok biro bedo mondo jopuonjre odonji e weche mag somo margi kaluwore kod midhiero mosebedo e sekta mar somo higani ahinya ka mokalo chien weche mag koth ne orocho somo moko kuom sikunde. Bang'e Nyakwaramogi weche mag ng'anyo mag jopuonj mag JSS bende chako rocho somo moko kuom sikunde. Eka bang'e ng'anyo manchano otim kod kweth mar Gen Z bende obedo kod miyo somo manchano rochore ka gwenge moko tich ariyo gi tich ang'wen samoro ne jopuonj nyiso nyithindo mondo kik dhi e sikul kaluwore kod sechego mane bago ng'anyo. Koro wach mar winjruok e kind sirikal gi jopuonj winjo bed ni miyo mbi kendo maino maduong' ahinya mondo kik somo chak rochre kendo ahinya to kinde makoro jopuonjre donjo e tam mar adek kendo tam mogik e higa. Wadhi nyime. Apisa mag piny owacho okwa mondo orit dhogi mondo kik gipo ka gigolo weche moko manyalo jawo chuny rowere mag Gen Z ma gichwe gidoge e ng'anyo kaluwore kod chano duoko e od bura moko kuom kidienje mag pend chik mar omenda mag 2024 mane owach ni ok ni kare. Magi owachi e kinde ma jatend piny William Ruto kod jatend migawo mar weche mag omenda John Mbadi osebedo kalieko ni biro chuno sirikal mondo los paro machielo mar chik mar omenda mondo kony piny owacho e yudo omenda ma inyalo taa godo sirikal. Paro mar duoko e od bura moko kuom kidienje mag pach chik omenda mag 2024 iseyo kod moko kuom rowere makoni chal ni piny owacho pok owinjo duondgi. Kwa saizi nataka kupeana onyo sana kwa Mbadi ya kwamba wacha tufate sheria, wacha tusitumie nguvu na kifua ya kwamba sasa sisi tuliokuwa opposition tumeingia serikali ya kwamba tutafanya mambo jinsi tunavyotaka. Tulisema huu mswada hatutaki na ukatupiliwa mbali, na tunasema ya kwamba kuanzia leo hatukubali ya kwamba huu mswada utumie mbinu nyingine kurudishwa katika serikali ama kurudishwa katika wananchi. Tumejikuta kwamba tunapochagua viongozi huwa tunachagua viongozi kulingana na pesa. Hatuchagui viongozi kulingana na huyu kiongozi yako shwari ama nini. Huo mswada haufai kurejeshwa bungeni bila kupitia kwa mwananchi wa kawaida. Kwanza mwananchi ahusishwe, auangalie ule mswada. Maana yeye ndo anaumia. Mlipa ushuru ahusishwe kwenye ule mswada kabla haujarudishwa kwenye bunge. Atusingoje tu pia wakati ambapo jambo limetokezea tunaanza kujitokeza kuzungumzia kuhusu amani. Amani should be a continuous awareness.